Erokamano janeno mar LTN, agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo mondo awuoye kodi okinyi ma kawuono ni. Omiyo wagone Nyasaye erokamano moyawonwa piny, oyawona to oyawoni. Nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu County, ae gweng' miluongo ni Kogony, Buto Gorogonda School, ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Alemo gi kanisa mar Duondwaro kod Chang e piny Nairobi ka, ayudora e gweng' mar Lakisama e bwo Bishop Barak Odoro. Erokamano janeno okinyi ma kawuono ni, Nyasaye ora ka mondo mi wachak wache wachne. To kawuono thuon wach madawuoye wacho ni Kalatas Modol Mondiki. Nitiere joma jachien undiko negi modolo kalatasni, to nitiere weche manondiki. To weche manondikgi gin weche ma ok nyal miyo ng'ato bed mamor. Omiyo kawuono akelo Nyasaye kata Yesu, jal manigi teko mar ketho kido manondiki. Omiyo kapok adhi mbele, adwa ni kul wi mondo weche duto wakete lwet Nyasaye. Agoni erokamano Nyasach loch, akawo janeno ni akete lweti, imiye winjo matut mondo weche madhi yalo kata Injili madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhood chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu ma jawar. Janeno ka ok aketho sa, mana kaka wacho ni thuon wach ma kawuono ada puonjo kata madwa yalo, wacho ni Kalatas Modol Mondiki. Ing'e ni jachien, nitiere joma jachien nondiko negi. Nitiere wach manondiki, aeto otasni obane, odole to bane, to ndike. To nitiere weche mondiki, weche manyalo mayo ng'ato kwe. Ok gin weche mabor, manyalo miyo ng'ato mor. To gima mora gi Nyasachwa ni akele studio ka, kata obedo ni jachien nondiko, mondiko kalatasno, nondike iye gi toke, mobane, modole. Koro kata itemo mondo iyud gimidwaro to kinyal, nikech jachien nondiko. To kawuono akelo jal moro achiel kende, umawacho ni ene ma en gi teko mar ketho kido manondiki. Omiyo adwa dhi kodi Ezekiel 2:9. Adwa nasom kodi, ikaw ndiko ni, ikaw mumbi takaw mara, tasom kodi mondo iwinj weche mondiki. Omiyo Nyasaye makelo ka, awacho ni gin weche adek manondiki e otasni. To gin gi weche manyalo mondo ng'ato yudo gima dwaro. Achiel gima nondiki e weche gi ne en ywak. Mar ariyo gima nondiki e weche gi ne en kuyo. Mar adek gima nondiki e weche gi ne en masiche. To nitiere weche adek manondiki e otasni. Ma emomiyo adwa wuoye gi mama moro, kata jaduong' moro, kata kijana moro, kata nyako moro manena sani, mawacho adier ni pastor, an ema nondikna weche gi. Kendo koelo otaseno, tiyudo ka otaseno oting'o mana weche adek gi. Omiyo onge mor, ok onyal yudo gimodwaro. To nitiere jal makele studio ka, aluonge ga ni Yesu Rabi. En ema en gi teko, en kende ema en gi ratiro mar elo kalatasni moket kido manondiki, weche adek manondiki iye gi. Ma emomiyo adwa nasom kodi ndiko mar Ezekiel 2, wachako kar 9. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, bang' wechego naneno lwedo moting'o kalatas modol. Muma wacho ni bang' wechego naneno lwedo. Bang' wechego naneno lwedo moting'o kalatas modol. Korie kochomo kuma antie. Ne ayaro kalatasno mi aneno ka weche mag ywak gi kuyo kod mag masiche ondik e iye kod dieng'eye. Awacho nada wuoye kalatas modol mondiki iye gi toke. To kalatasni oting'o weche adek. Oting'o ywak, oting'o kuyo, oting'o masiche. Tandiko lero niya,
Ne oyar kalatasno mi aneno ka weche adek ema noting'o. Ada wuoyo gi ng'ama wacho ni pastor, akia ni mara ni koyare to gin weche mage moting'o. Adier muma masomono otin, ten gi weche ma teko gi ng'eny, kata tiendgi winjo tek. Moyo momiyo kinyi ma kawuono ada wuoyo gi ng'ama ywak, ada wuoyo gi ng'ama okuyo, tada wuoyo gi ng'ama neno masira. Adier kong'iyo ngimane, oneno ka ngimane opogore gi ngima machon, nikech otase koyar to yud koting'o mana kuyo, ywak gi masiche. To kawuono akelo Nyasaye, to kata dhi mbele gi ndikono adwa goye gi ndiko mar Fweny abich tadhi kode together. Omiyo adwa ni somie e Fweny abich. Adwa dhi gi muma ariyo gi dichiel. Fweny abich kari abich to wacho niya, ng'at achiel kuom jodongogo nokona niya, we ywak. To dhi mbele kowacho nikech Sibuor moa e dhood Juda ma nyakwar Daudi emoselocho. Emomiyo en gi ratiro mar ketho kido 7 mi oel kitabuno. Awacho ni muma ariyo gi adwa dhigo together. Ezekiel wacho ni muma gi kalatasni koyare to noting'o ywak, masiche gi kuyo. To Fweny abich wacho niya, ng'at achiel kuom jodongogo nokona niya, we ywak. Wawuoye gi ng'ama ywak. Kata sani nitiere mama mobet ng'iya ka oywak. Nitiere jaduong' mobet ka ng'iya ka ywak. Nikech wechege oting'o masiche, kuyo gachiedh nade. Nitiere kijana moro kata nyako moro ka mang'iya maywak. Achiel kuom jodongogo nokona niya, we ywak. Nikech Sibuor moa e dhood Juda ma nyakwa Daudi miluongo ni Yesu Kristo, en ema en kende, en ema en gi ratiro mar ketho kido ma jachien nondiko e otasni. Wawuoye gi ng'ato mawacho ni pastor, kare an ema otas oting'o kuyo, ywak gi masiche. Adier koneno ng'ato ka sani, adier koyaro tase, to yudo kotase ni oting'o ni ok onyal yudo tich. Nikech osemanyo tich, mamanyo tich olokore tich. Ichike ni kuja kesho. Samoro ing'ise na kuna kazi. Samoro kotimo application duoko onge. Samoro osewuotho adier osomo, en gi degree, en gi master. To tase oting'o mana kuyo, ywak gi masiche. Nikech jachien oketo ni ok onyal yudo tich. Wawuoye gi ng'ato mawacho ni pastor, kare an ema tasa ni koele to ting'o ywak gi kuyo. Tandiko lero ni e Fweny abich. To ng'at achiel kuom jodongogo nokona niya, we ywak. Kata isemanyo tich motamore ok yudre, we ywak, kawuono tich yudore. Nikech Sibuor moa e dhood Juda ma nyakwa Daudi en ema nigi loch, kendo en ema nigi ratiro mar ketho kido mael kitabu manondiki. Achani ng'ato be winja mawacho ni pastor, kare en ma wachna oting'o kuyo gi ywak gi masiche. Adier ng'ato nena ka sani ma kotase oyar moel, tiyudo koting'o ni ok onyal chango. Adier kong'iyo ngimane, osedhi nyaka dakteche, otamore. Jachien oketo ni ok onyal chango. Otase oting'o mana kuyo, ywak gi masiche. Obeni en pressure, ni kuombe. Obeni en ndulume, ni kuombe, yudore. Obeni en tuo sukari, yudore. Achani ng'ato be winja mawacho ni pastor, kare mara ni koel takia noting'o ang'o, nikech ywak gi kuyo gi masiche. Samoro en wich bar mochwere. Samoro en tuo maringe chogo, samoro en maringe remo. Samoro en tuo mar single cell, anemic. En koyaro tase tiyudo koting'o masiche, kuyo gi ywak. Dakteche tinde wacho ni en omiye mana makweyone, makone ndalo.
To kawuono muma wacho niya, ng'at achiel kuom jodongogo nokona niya, we ywak. Kata tuo oseketho dendi, we ywak. Kata daktari owacho ni mana yath makosa, we ywak. Nikech Sibuor ma e dhood Juda ma jakwa Daudi en ema nigi ratiro kendo oselocho. Nikech abiro lamo gi ng'ato mawacho ni pastor, an ema aseywak, otasa oting'o masiche, kuyo gi ywak. Adier kata kinena ka ionge kwe. Kata ineno ibet e kom kama ibet ni ionge kwe. Kata ineno koro yawo nyakalondo, iwinjo ionge kwe. To kawuono happy ber nikech yawo sama ber. Yesu kikali jakono mulusip Lazaro en gi ratiro mar ketho kido kalatasni moel gik manondiki. Kani ng'ato be winja mawacho ni pastor, wechegi awinjo tiegi. Adier ng'ato nena ka sani ng'at ma kotase oyar moel tiyudo ka ok nyal kendi. Osetemo kaka ng'ato nyalo temo, onge. Otasi oting'o mana wuoth, en koel tiyudo ka otasi oting'o wuoth. Kawuono en Kisumo, kiny en tiyo Ugis, rucha en Kano. To kawuono akelo Sibuor manigi teko, jakwa Daudi en ema nigi ratiro mar locho moketh kida 7 ma jachien nondiko. Chani ng'ato be winja ka. Samoro adier chunye chida. Adier kong'iyo ngimane, oneno ka gik mane otimore chon ok nyalre. Samoro jachien nogole nyaka kama ne otede. Adier otasi oting'o mana ywak, kuyo gi masiche. Samoro nigi nyithindo 4, ng'ato ka ng'ato gi wuon-gi. Owacho nang'o matimo, okia gima timore kitgi ba. Ni jachien nondikone. Otase ni noban, mondiki, moim, modin, gi kida 7. Nidhi ka onge breakthrough. To kawuono Nyasaye nigi teko. Ondiki Fweny 5:5 ni ng'at achiel kuom jodongogo nokona niya, we ywak. Iwinjo mama? Kata josechaki nying nodhi oduogo. Kata dala minyalo dakie onge. Kata weche tek kodi. Dongo ndiki Zaburi 107:4 ni jomoko nobayo bayo thim ok ginyalo mier ma ginyalo dakie. Kech nokayogi, mariyo noloyogi, migeno mane gin go orumo. Ni to kane gin e chandruok kamano, ne giywak ni Nyasaye mondo okonygi mi ogologi e chandruok gino. Ne otelo negi e yo mochikore tir nyaka ne gichopo dala ma ginyalo dak. We ywak. Nikech Sibuor ma dhood Juda en ema kele ka. Ma jakwa Daudi iluonge ni Yesu Kristo. En ema nigi teko mar ketho kida 7 manondik moel kitabuni. Akiani ng'at mawacho ni pastor, an mara koel, takiani dhi yud noting'o ang'o. Nikech mara oting'o masiche, kuyo gi ywak. Adier ng'ato nena kasani. Otase koyar moel, tiyudo ni en ok onyal ting'o nyathi. Ma emomiyo samoro osemadho yath, duoko onge. Adier osetemo kaka ji temo, duoko onge. Osedhi nyaka osiptal. Daktari wacho ni ne en gi growth. Mosetim ni nyaka operation. Duoko pod otamore. Samoro osetemo adier itemoga. Samoro jachien tinde noketo. En komako ich to inyno nyaka wuok gi dweche 3. Samoro komako moting'o to konyuolo to dok gi lwete nono dala. Andiko lero niya, ng'at achiel kuom jodongogo nokona niya, we ywak. Wawuoye gi ng'at ma ywak. Motase oting'o masiche, oting'o kuyo gi ywak. To kawuono awinjo ka Nyasaye biro timo. Sibuor ma dhood Juda ma nyakwa Daudi en ema oselocho. En kende ema en gi ratiro mar ketho kido 7 moel kitabuno. Akiani ng'ama wacho ni pastor, otase oting'o ywak adier. Adier osetemo mondo mi otim to koyudi. To kawuono awinjo ka Nyasachwa nigi teko. Awacho ni ene makele studio ka obiro timo gik madongo. Mamoma wacho ni ok en dhano madoriambi. Be ok en wuod dhano madolokre. We ywak.
Adier ng'ato nena kasani. Adier koelo tase moyar teyudo ka kwe ok nyal betie. Kwe miwinjo ni en owinja kaka gweno winjo aora. Adier i January to December en onge kwe. Monday to Sunday onge kwe. Mowach ni jowado ang'o manotimore. Samoro era mane gihero gero norumo. Ng'ato onge kwe mar dhood chuny. Akani ng'ato be winja ka kawuono kelo Sibuor moa e dhood Juda manyakwa Daudi en kende ema en gi ratiro mar ketho kido manondik, nikech nondikne ni en obiro dak maonge kwe. To kawuono kelo Yesu manyalo ketho kido abiriyo manondiki. Akani ng'ato be winja mawacho ni pasa kawuono tawinjo ka Nyasaye biro timo nikech abiro lamo gi ng'ato. Adier kong'iyo ngimane oonge kwe. Jomoko jachien oketo ne ya kwe mar otonge. Nadhi kamoro mayudo ka dichuo gi dhako gin e ot achiel. To ka ng'ato dwaro gimoro to SMS ne wadgi. Simo to ber nokel. Tineno simoni. Be ma jachien nyalo tiyo godo makel chwanyruok e ot. Just a phone. Yani ng'ato ka dwaro gimoro to SMS ne wadgi to gin e ot achiel. Kwe mar ot ne onge otamore. Doge simoni. Ema ng'ato chate nyaka saa 8 otieno. Kadhi ni to en ochat. Ma osemiyo ot malonyo pogore. To kawuono ndiko wacho niya, to ng'ato achiel kuom jodongogo nokona niya, we ywak. Kata obedo ni kwe onge. Ma jachien noketo ni kwe ok nyal beti. Kawuono we ywak. Nikech ndiko lero niya, Sibuor moa e dhood Juda manyakwa Daudi en ema oselocho. Kendo en ema en gi ratiro mar ketho kido manondiki mi oel kitabuni. Akani ng'ato be winja mawacho adier ni pastor, awinjo wach Nyasaye. Kare ka ng'ato nigi masiche, ka ng'ato ywak, ka ng'ato onge kwe, to kare onego duog ir Nyasaye. En ema nigi ratiro. Ka ng'ato nondikne otas modol moban. Nikech ndiko lero niya, bang' wechego ne aneno lwedo moting'o kalatas modol korie kochomo kuma antie. Nochomo kuma intie. To ndiko wacho niya, otasno ne oyare kalatasno mi one ka oting'o ywak, kuyo kod masiche. Akani mar ng'ato oting'o wach mane. Ng'ato nene ka adier koelo tase koyar to yud ni ok onyal timo ohala. En kochako to nyaka lwar piny. Adier kochako nyaka mar omena. Samoro mar rech. Samoro mar gine. Samoro mar alot. Kata mar nyanya. Ng'at manyiewo onge. Manyaka gigi kethre te. Wawuoyo gi ng'ato motase koyar. Koel. To yud ni ok nyal timo ohala. Samoro ka noyawo duka nopodho. Samoro noyawo M-Pesa nopodho. Samoro noketo hardware nopodho. Wawuoyo gi ng'ato kawuono maywak. Mawacho ni pastor kawuono tawinjo duond Nyasaye. Ok duond pastor Omedo. Adier samoro ni nyaka gi yiedhi nam. Kata mamako rech onge. Samoro ni gi ndara, mitoka ndara. Mating'o ji en oyudore mane garaj. Makelo ohala onge. Samoro mone matinde moche dala. Iwacho ni ng'ane gi bende nigi gari to piny en mana piny. Iwinjo kawuono ng'ato achiel kuom jodongogo nokona niya, we ywak. Kata ohala noselwar piny. Awinjo kaka wuono biro chung' kendo. Kata jachien nowacho ni kichako to nyaka lwar. Kawuono we ywak. Otas ng'at moting'o ywak, kuyo kod masiche. To Fweny 5:5 nowacho ni ng'ato achiel kuom jodongogo nokona niya, we ywak. Kawuono awinjo ko ohala manoselwar piny. Kawuono biro chung' e nying Yesu. Akani ng'ato be winja ka. Mawacho ni pastor otasa akeno ting'a ng'o. Adier ng'ato nena ka sani mako otase oyar moel. To yudo koting'o ni yani kongo ok nyal rume ot. Kate dala. Tang'eyo ni ok omadh nohero. Magi manondike.
Kani ng'ato be winja. Ng'ato nena ka sani adiero komadh no hero. Gini samoro tame nyaka yudo tich. Kech obedo addicted. Ochiwo mondo mi odhi omany tich. Oyudo mana ka ochopo ka kong'. Okia kaka ochopo kanyo. Gini chune mana ka ywak. Adier kong'iyo samoro kamitiye gino mondo ok inyal yudo promotion nikech kong'. Adier gino tami ok inyal dak gi chiegi gi kwe nikech kong' gima jachien nondiko. To kawuono winjo ka Yesu biro timo. Aluonge ni jakonda molo Siplasaro sule mar okinyi. To bende ok chuo kende. Samoro mama omako mama moro ka. Owacho ni golo stress. Ajapenjo ga niya, ng'amo ng'iso ng'ato ni kong' golo stress. Ma gima nondiki moban. Kawuono yelo. To Yesu ma jakwa Daudi, mosiep Lazaro en kende en man gi ratiro mar ketho kido mar kong'o manondiki. Akia ni ng'ato be winja ka. Gini nyalo tamo ng'ato nyaka maendeleo. Onyalo tami kata gero ot dala. Nikech kiyudo pesa to dhi mana kocha. To kawuono winjo ka Yesu, ng'ato achiel kuom jodongo nokona niya, we ywak. Kata kawuono we ywak. Adier ma samoro gini omayo mama moro kwe. Koparo kaka ne gierore gi chuore. Sani chuore duogo ka ok nyal. Nikech jochiende mag kong'o. Kawuono winjo ka nyalore e nying Yesu. Onge gima tek mano setamo Nyasachwa. Wawuoyo gi ng'ato kawuono mawacho ni pastor an ema gini ywak, kuyo gi masiche. To kawuono winjo ka ndiko wacho niya, Sibuor moa e dhood Juda ma nyakwa Daudi en ema oselocho. Kare loch ni e lwete. Loch yudore e lwete. Kawuono biro lamo gi ng'ato mawacho ni pastor ywak oroma, pastor kuyo oroma, pastor masiche oroma. Kawuono winjo ka biro lamo gi ng'ato. Adier ng'ato nena ka sani ma koelo tase. Adier koel moyar. To yuro ni ok onyal gedo. Opango to kethore. Samoro kopango ni mondo mi odhi ogedi gimore matimore. Samoro kopango mondo mi odhi ogedi chunye chida. To kawuono awinjo ka Yesu biro timo. Adier samoro ng'iyane. Ng'ato pango mondo mi ogol dala otamore. Yawuote samoro osepong'. Osekendo. Samoro nyige bende nosekendi. Yawuote kaka gedonge. Dango gen nadi to baba pok ogolo dala, pok ogedo. Ng'iyane wachni. En kuyo, masiche gi ywak. Tandiko lero niya, Sibuor moa e dhood Juda ma jakwa Daudi en ema en gi ratiro mar ketho kido manondiki. Akia ni ng'ato be winja mawacho ni pastor kawuono winjo teko Nyasaye. Awinjo duond Nyasaye. Nikech andiko lero ni Nyasachwa bade ok chiek. Bende itiyo kodino. Kawuono winjo ko biro timo. Obiro ketho. Ndiko ma jachien nondiko. Akia ni nondik ne ng'ato wach mane. Adier nitiere ng'at manena ka ma koelo tase moyar. Te yudo ni yani ok nyal kendo. En kopango mondo mi okendi chunye chida. Okia gima time. En kopango mondo mi odhi onyuom nyaka chiege chunye chida. Okia gima time kare nondiki. Adier kong'iyo. Samoro ng'ato nena ka. Jachien nondiko ne ni en kokendo mokwongo nyaka dhi. Mar ariyo nyaka dhi. Mar adek nyaka dhi. Nyaka mar ang'wen bende niyeyo. Wawuoyo gi joma nondiknegi. Modolo tas moban. Kawuono winjo ka jal ng'at achiel kende ema nigi ratiro. Ma kata an pastor onge ratiro. An atudi mana gi polo. Ng'at moro achiel manyalo ketho kido manondiki. Akia ni ng'ato be winja kawuono. Ma winjo ka chunye chida. To kawuono ndiko lero niya, ng'at achiel kuom jodongogo nokona niya, we ywak. Sibuor moa e dhood Juda ma nyakwa Daudi ema oselocho. Loch ni e lwete. Akia ni ng'ato be winja ka. Ma samoro tasi koel moyar.
iyudo ni ok onyal nyuome dhok. Adier osetieko samoro higni 10, chuore pok otero kata dhiang' achiel, ma min gi geno noserumo. Samoro ng'ato nena ka, adier oonge kwe. Samoro nyiminege maluwe nosenyom nyaka dhok te, en emodong' machaya koro betie. Ma gik manondiki, en ondikne masiche, ondikne ywak, ondikne kuyo, higa luoro, oonge kwe. To kawuono awinjo ka Yesu biro timo. Achani ng'ato be winja, ng'ato nena ka sani adiero pango mondo mi odhi onyuom chiege, gino tamore. Kochopo nodhi nyuombo, gimore matimore. Adier samoro ng'iyane mama, samoro nyari nosepong' mosekendi, chuore dwa biro nyombo, dang' nyuom nyaodi, dang' nyuom nyari to in pok onyuomi, nikech jachien nondiko ni otas modolo mobano mondiko mowacho ni in ok nyal nyuomi. Tandiko lero niya, hey, ng'at achiel kuom jodongogo nokona niya, we ywak, nikech Sibuor moa e dhood Juda manyakwa Daudi emoselocho. Emomiyo en kende ema en gi ratiro mar ketho kido manondiki moel kitabuni. Wawuoye gi chi liel moro, adier ma otase koel, ok onyal gedo, oonge kwe, kaka nyithinde somo onge, en otase oting'o ywak gi masiche. Samoro jogo nomaye nyaka mwanduge te, samoro jogo nomaye nyaka lope te, otase oting'o mana kuyo, ywak gi masiche. To kawuono winjo mama, andiko lero niya, achiel kuom jodongogo nokona ni we ywak, nikech Sibuor moa e dhood Juda manyakwa Daudi emoselocho. Adier ng'ato samoro nena ka, nyathi sikul samoro nena ka, ma otase nondiki ni ok onyal somo, samoro nondiki ni ok onyal dhi college, sikul buoge ni jela, nondiki ni en gin gichopo e klas 7, kata ng'at manyalo chopo e form 1 kata form 4 onge. Kaka koro sirikal olando ni yawo skul ni, en ok one kodhi somo, oneno ka kuma school fees dhi wuoke onge. Samoro en kaendi, oneno ka college mano ochako maber, tinde oneno ka gini ok odhi go kode. Otase oting'o mana kuyo, ywak gi masiche. Samoro jachien noketo ne wich bar mosiko, ok onyal somo. Tandiko lero niya, ng'at achiel kuom jodongogo nokona niya, we ywak, nikech Sibuor moa e dhood Juda manyakwa Daudi emoselocho. En kende ema en gi ratiro mar ketho kido 7 manondiki moel kitabuni. Awinjo kadwa lamo gi ng'ato. Jieng' moro mama moro biro timona neno ni pastor, adier kara ne motasa noting'o ywak gi kuyo gi masiche. Noriemba kama natede, an gi nyithindo 4, ng'ato ka ng'ato gi wuon gi. Pastor piny nochama, nang'ise nawinjo mama, abiro lamo ni Nyasach polo, dongo ndiki muma ni duto nyalore ne ng'ama oyie. Nasomo kod mama ni ndiko, ma wacho ni yani ondikie muma ni ng'at achiel kuom jodongogo nokona niya, we ywak, nikech Sibuor moa e dhood Juda manyakwa Daudi emoselocho. En gi ratiro mar ketho kido. Nalamo ne mama ni, ma Nyasaye notimo ono. Kata kawuono awinjo kobiro timo. Jal moro bende obiro ira ka onge tich, kijana moro onge tich, ne en gi degree, en gi certificate, osomo. Awuoro Satan makia kata somb ng'ato. Yesu kende ma jachien oluoro. Nang'ise ni ka uyie, nikech yie kelo gik maonge mabedie. Noyudo tich e yor ono. Adwa nalam gi ng'ato, akia ni in e piny mane, awinjo kadwa nalam gi ng'ato. Akia ni in e gweng' mane, awinjo kadwa nalam gi ng'ato. Akia ni in kanye sani, nikech awinjo kadwa nalam gi ng'ato. Andiko ma Nyasaye wacho niya, bade ok chiek bende ite ok odino. Nyasaye biro kama intieno to timo honni gi ranyisi moketh kido 7 manondiki. Kinyalo mako TV maki, kinyalo go chonge penye go, nikech Nyasachwa ngima kendo tiyo. Walamo. Agoni erokamano Nyasaye. Akawo mama ni akete lweti, akawo jaduong' ni akete lweti.
Akawo nyakoni akete lweti, akawo kijana ni akete lweti. Nyasach polo dhiye kama entie mondo iketh kido 7 ma jachien nondiko ni ok onyal yudo gima odwaro, ne en masiche, kuyo gi ywak. Japuonj, dhi kama entie tikethi, timne mamani ono. Nyasaye man gi teko, an gi yie ni itimone e nying Yesu majawan. Janeno mana kaka wacho ni nyinga en Pastor Agustin Omedo. Aja Kisumu County. Ae gweng' miluongo ni Kogony buto Korogonda School. Ajal mowar kendo mopong' gi teko mar MALER. Kanisa na maleme en duond warruok kod chang. Sauti ya Wokovu na uponyaji e piny Nairobi ka. Ayudore gweng' ma Kisama e bwo Bishop Barakodor. Ji osekawo nambana en piny ka moyudo konyruok. In bende just take it. To wabiro tudore sach Nyasaye 0726 84 39 41 0726 84 39 41. Namba machielo en 0750 38 34 99 0750 38 34 99. Kaw mondo mi watudre e sach Nyasaye. God bless you.